Obungu Owich, I'm President of Bunge la Wananchi kendo I'm jatelo mar the Young Leaders Progressive Forum. Gima duong' ahinya ma wadwa ni wawachi kaka jopiny en ni waneno ka nitiere priorities in terms of budget no ma ok otimore makare. Budget making is a process, ok en an event. Kendo nitiere stages mopogore opogore monego bed no pass through seche ma ilose kendo ikawo godo duond jopiny e categories mopogore opogore. Mokwongo kabisa in terms of education. Education en gima lich ahinya e ngima dhano. To waneno ka nitiere ng'at mong'ad pesa moko ma dhi aside mar education. Omiyo an awacho ni in terms of priority, onego bed ni nitiere departments mimiyo pesa mathoth. Department mokwongo en kaka education, mar ariyo en kaka health, ma bende pesa ne ong'adi e weche mag tuoche mag jowa mantiere kod weche mag okimi. To gi weche mag agriculture. Agriculture ma wuoyo about the food security. Kanyo bende ok aneno ka priority oketio kendo ok aneno komiye priority motegno. Omiyo wawacho kaka duond jopiny ni wan kaka Bunge la Wananchi, most of the times ok wabed involved in the process nikech ok miwa authority kata ok luongwa mondo mi wabed piny seche ma itimo the scrutiny kata itimo kata mi discuss the budget. Omiyo kanyo e kama waneno ka ok donjno maber kabisa. To wawacho ni budget en gima onego bed ni obedo very effective. Onego bed ni budget en gima resources miketo duto onego bed ni obedo ni en resources minyalo tigo maber ma jopiny bende bedo gi yie ni pesa otigo e yo mowinjore kare kalure gi gima oketi. Okay. Mane pacha gi sani. Erokamano Obungu. To kanyo bet kama wachake